Machiegni kendo, kardinache maromo 133 oromo kawuono e kanisa ma St. Peter's Basilica e boma ma Vatican mar yiero papa manyien. Chenrono nochakore okinyi kar saa 5 gi misa moyiedhi mar cardinals go mawuok e pinje mopogore opogore e piny mangima. Misa notelie gi jatend riwruok Cardinals Giovanni Battista. Tok misa, cardinals go dhi chopo e romo margi moyiedhi, kaeto bang'e kar odhiambo saa 11:30 gidhi loro dhoot mar Sistine Chapel ka gichamo muma mar singruok motelo ne yiero mong'ere kaka Extra Omnes. E kindeno, Jokristo e piny mangima dhi bedo gi kinde mar rito neno iro marachar midendo ni The Long Way to the White Smoke. Maeri en ranyisi ni oseyier papa manyien mabiro tayo kanisa ma kopere e piny ngima. Mana kamano, mago gin matimore achiel kachiel kowuok e St. Peter's Basilica, mano mantiere e piny mar Italia, kama bende nyaka sani odiechieng' ma kawuono nieri kardinache 133 mag kanisa ma kopere dhi bedo gi thuolo mar yiero papa manyien kaluwore gi tho mar Papa Francis mancha notimore machiegni ni mokalo. Maeri en thuolo ma bende ibiro rito nyaka odhiambo nikech gichako gi alam mar misa mtakatifu ma kaeto bang'e noero gibiro kuong'ore ka gichamo muma ma kachop saa 11 odhiambo to gibiro bedo ka koro giyiero papa ma bende wabiro bedo ka waluwo ni achiel kachiel. Wawinjane kaka chenrono dhi nyime. Entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas